Ramogi Mbalariany ma Tom Mboya odonjo ogirimiti gi riwruok makelo ne dwaro mar jopuonj mag sekondar KUPPET bade ma Homa Bay mar konyo jopuonj mag sekondar e kaunti no madwaro medo rang'iny margi mag somo e nengo mapiny. Ogirimiti madhi kao higni 5 no ketiko kono jalup chancellor Mbalariany ma Tom Mboya ngire Charles Ochola jagoro maduong' mar KUPPET e Kenya mangima akelo misori kod jagoro mar KUPPET bade ma Homa Bay Stephen Yogo kendo jopuonj mag KUPPET e kaunti no madwa medo somb biro gol negi atamalo 20 ewi omenda magichulo. Winjruok makamano biro neno ni jopuonj mag KUPPET kaunti ma Homa Bay mani kod nyithindo madonjo e Mbalariany ma Tom Mboya kod weg utegi bende ibiro duoknegi piny fees magichulo gi atamalo 20 kaka yor miyo gi yot mar chulo omenda mag somo. Man Homa Bay mondo ka gibiro somo Tom Mboya to atamalo mar 2 ewi 10 kod 2 ewi 100 ibiro gol negi e fees monego be negi chulo. Winjruok mwatimo ni bende biro konyo jopuonj gi nyithindgi, jopuonj gi nyithinde gi monde gi chuo gi mondo bende oyud thuolo mar somo ka koro gin bende giyudo konyruok kuom fees mwang'ado ne kuonde mwae. Sani endi gik timo wuok mang'eny. University center ma kupinje mang'eny yudo yo mag solve problems magin go. Achiel kuom gi sani wan gi gimiluongo ni climate change. Ji winjo ni climate change ma endi gimomiyo jopuonj manochowa somo chon kano choma endi was not an issue. Koro gimbe koro mo opportunity ma gibi kae mondo giyaw gikete tengo mondo onenre ni ma endi kaka wanyalo solve problems madalo.